Lokruok mar kor lwasi medo jiwore kor gwenge ma pacho ka wach ma koro jolony wacho ni osekelo lokruok mathoth kipimo gi higni mokalo. Sharon Ong'aw nyako Ramogi miyo ler mar wachni. Dwe mar 7 koyo jabedo mang'ich maloyo dweche mamoko. Wach ma jolony ma koro chal mar kor lwasi wacho ni jakelo kodh yugni kaachiel kod luoch mathoth. Jopur ojiw mondo kik pidh cham e kinde ma kamagi. Dwe mar 7 mang'eny gwenge to gwenge ma kaluwo yiend to koth malong'o mabet onge. Obiro bedo koth iluongo ni yugni. Obiro na koth mayugni ndo gi luoche mantie kaka nyondo matin. To king'iye malong'o kiluwore gi koro mar kor lwasi mosebedo godo sani. Ni dwe mar 7 ni nyalo bedo mang'ich molo dweche mamoko. Mang'ich en ni bedo gi kuonde moko mag koth ma koro kik ng'ato ne ni koro koth chwe ochak pitho ne ni koro nitie lokruok nitie chang'e ni se nitie lieko ma ji wacho ni El Nino boy kore. Jolony ma koro chal mar ataro wacho ni liet mar ataro medore omiyo kodh El Nino nyalo neno machiegni ni. Liet mar ataro medore manyiso ni e giko mar higa ni ka higa ni dhi chako gi El Nino nyalo bet. Koro to gigo nyalo kelo nwa kata biro kelo koth kata biro kelo oro kata biro kelo achiedh nade obiro wacho ka chup. Oganda podi medo chiwne gi siema mondo ritre e yo makare e kinde makamage kaluwore ni koyo mang'ich jakelo achiedh nade ne del. Ji oket arita malong'o moloto ne nyithindo mathindo. Gibed nyithindo bedo maginene mawuom gikit gibed mawuom to ka ng'ato winjo ka nyathi nigi fever to tero osiptal. Lokruok mar chal mar kor lwasi osebedo ka kelo achiedh nade ne oganda chakruok mar higani. Omiyo jolony jiwo jopur mondo otem pidho cham manyak e yo mayot. Koth mobiro ma jomoko dar to pod cham notho. Nyiso ni cham no koth mobiro mang'eny biro kinde mathin ma nyalo chiego cham. Ji oparo ni koro mae kinde manyalo yawo puothe mondo wapidh malach. Jok mano yawo puothe ji mang'eny sani ywak. Koro koth kowach ni thin to ing'eyo koth ni othin e kinde to kendo kuom ng'eny inyalo ng'eny e kinde mag kako chwe. Lakini kinde ma okaw mondo chwe yudo ka en kinde manok. Oganda ma pacho kendi bende chiwo pachgi kaluwore gi ikruok kaachiel kod ritruok ma gintiere godo e kinde mag koyo. Mokwongo wapidhoro yiende, to yiende ma wapidho onego bed ni gin yiende ma kelo weche mag golo carbon e alwora marwa ni. Yiende kaka eucalyptus onego bed ni ok wapidhi. Wawuoyo tudgi gi jo environment mondo nyiswa yiende maber manyalo pidho, wapidho yiende kabisa. Mar ariyo, onego walok yorewa mag pur. Wanego watim gimoro ni sustainable land agricultural management. Matieni gik ma pidho onego bed ni gin gik makonyowa mondo wagol carbon e alwora nikech carbon osebedo ka ng'eny. Nyoro nyan koni to ng'ado ni bamburi koth geng'o dok nyawuok. So understand ni ang'o madhi mbele. So joedha mondo omiwa line up. Gimiwa direction mondo wang'e ni tama kama ko chwe mondo waji pang nikech mbaka bende nitie kuonde ma pi inyechi. E kinde ma kamage jolony medo jiwo oganda mar mondo mi kik gipur kendo kik gipithi kaluwore ni en kinde mago mag kodh yugni. Ka bende gimedo jiwo oganda mar mondo mi oritre kaluwore kod koyo mathoth ma bende jabiro e kinde ma kamage. Sharon Ong'aw, Ramogi TV, e liere mano mar duol makoro kor lwasi, Nairobi.